Asebedo ka wuothe ute mag fwambo ka wacho ni sirikal onego tim nonro ne jok mantie gi orphanages home. Ing'e ni pesa te mwayudo kalo through bank account. Onego tim ne audit. An ayie ni otim na audit kata kiny gokinyi. Mondo ji ong'e ni to asebedo ka manage gini machal nade. Sama utimo audit report, biro miyowa report ni pesa di miyudo, pesa di mitiyogo, titiyo kode yo mane. Itiyo kode on your own gain, koso itiyo kode konyo ngima nyithindo. That is number one. Number two, gimomiyo sirikal ok nyal timo nonro ne private institutions machalo mar nyithi kiyegi. Jogo ema corrupt, sirikal ema corrupt molowa. Nikech gimbe ok ginyal timo nonro ne margi. Koro iyudo ka samoro kwach ni mondo tim nonro to gibadhore, giduogo gikawo pesa to gichak gidhi. To wach manyalo nyiso jowa is just one. Acha ka wacho ni bedo ni nyathi kich ok en applicable job. Onge kama inyalo apply na dwa ni mondo ka Nyasaye oyie tarit nyithi kiye through this ministry. But en call ma Nyasaye mokete chunyi o en baden nikech nyathi mikawo ma jahiga achiel bedo mari nyaka chieng' onyombi. To ka meki adeke ma samoro chando wiyi to nyathi mikawo ma ok mari bedo mari nyaka chieng' obed gi family ne. Nyiso ni kotuo ithiedhe, school fee ichulone, chiemo imiye, lewni inyiewne. En nyathini. Onge ng'ama nyalo yie kawo ting' machalo kamano mondo miyo san. To jok machalo kamago nitie. Ma wantie gi news mosesom kata mana kuonde mag fwambogi. Ma ng'ato kawo pesa nyithi kiye to keto sandogi to chwadogi to gipure kor gweng' to en to ringo gi mtoka maduong' mar Prado. Mano gino kata Nyasaye ok nyal yie. Sirikal be ok onego bed ni yie ma. Koro gima nyalo kwa sirikal sani en ni gichak wuotho gichak timo nonro e orphanage homes mantie within the country. Kech sirikal negi bade nyaka kor gweng' nyaka miji 10 nitie. Mondo gi come out with the result. Nikech number one, nyithindo man kichgi ok gin jowuoyi kende, nitie nyaka nyiri. Sani ka ne ng'eyo to iyudo ka research wacho ni nonro wacho ni nyithindo mang'eny ma nyiri yudo iye to kendo ginyuolo nyithindo e kor gweng' ka. Nyithindo mang'eny yudo tuo mar ayaki to gichak giduogo dala ka. Nyithindo mang'eny ma wantiere go donjo e weche mag mer. No ka ker mar Kenya wuoyo matek kabisa weche mag mer. To sama giketo magitimore through influence mar media ma nyithindo gidonje sani social media. To sama gidonje no gidonjo nikech gionge bwo arita maber. But nyathi morit maber ok oyiene mulo simu nyaka ochop higni 18. Mama timore nyaka ute mag rito